Nyakoromo gi od thieth ma Bala Healthcare Limited kod mar Nyabondo Center for Disabled duto manitiere e kaunti ma Kisumu gin moko kuom ute thieth 45 ma ochung' gi chiwo thieth e bwo okumba mar thieth mar SHA e wi mibadhi maluoro chudo ma kamago. Kaunti ma Homa Bay olor e ute thieth auchiel mondo kik ti kod SHA ka kaunti ma Mandera ema otelo kod ute thieth maromo 10 ma ok oyienegi chiwo thieth e bwo okumba mar SHA kochakore odiechieng' ma kawuono. Jafwambo marwa Simfros Okinda nigi ler mathoth e wi wachni. En nyathi mapok onyono kata higa achiel. Okumba manyien mar thieth mar SHA noyangi dwe mar 10 higa mokalo. Matin ne dweche 2 to onyono higa, achudhe ma koni kod kocha yudho omenda e aguluno ma nyaka sani pok ochung' motegno kata mondo osir jo Kenya matiyo matek kendo solo dwe ka dwe mondo eka giyud thieth. Kaka yo mar temo reso okumbano, ute thieth 45 e pacho ka koro lwar e lew le mar jata tije mar okumbano Mercy Mwangangi kendo ok oyienegi chiwo thieth e bwo okumba mar SHA. E gwenge ma Kaluo, kaunti ma Homa Bay ema otelo kod ute thieth 6 kamoting'o Chala Health Services Limited, Equity Afya, Life Nest Community Medical Center, Nelepek Medical Care Center, Okita Nursing to kod mano mar sirikal mar Rachuonyo East Sub-County Hospital ma yande ong'ere kaka Ramola. Kaunti ma Kisumu, ute thieth 3 ochungi kamoting'o Abala Healthcare Limited, Dawa Front Pharmacy and Clinic to kod Nyabondo Center for the Disabled. Kamano bende jo Migori ok bi nyalo yudo thieth e bwo SHA e od thieth ma Neo Care Memorial Hospital. E kaunti ma Libamba ma Kisii, ute thieth mochungi gin Flylin Chima Hospital Limited, Gopima Medical Center Limited, Lenmek Healthcare Annex Magenche, Nyanchwa Adventist Mission Hospital e kind mamoko. Kaunti ma Mandera okawo namba e ute thieth manyodho omenda mag SHA ka ute thieth maromo 10 ochungi. Giting'o Asif Medical and Health Services Limited, Ayale Medicare Nursing Home, Desert View Healthcare Services, Equity Afya, Cal Health Nursing Home e kind mamoko. Magi timre e kinde ma jo-Kenya osebedo ka rango gi angoch tiang' chenro mag okumbani ma koro fwenyore ni mana kaka mano mar NHIF ni kod fuok mathoth manyayo kuo. Simfros Okinda, Ramogi TV.